you are. Ng'anyo mar Jochiw thieth e kaonti ma Kajiado koro donjo jumbe mar ariyo ka jotend riwruogno to pod oramo ni ok gibi dok e tich nyaka chieng' dwachgi ketie tim. Jochiw thieth go oramo ni ok gibi dok e tich kata doko ni buogogi ka bende giseyo tend kaontino kuom rem nyiso dwaro mar tieko ng'anyono. Ng'anyo ma kamaeri nochuno jotuo moko wuok e ute mag thieth mag sirikal ka gidhi manyo thieth e ute mag thieth mag ji giwegi. Wanachama wetu ambao ni wauguzi wafunge hizo mahospitali zote na waende nyumbani. Wakati serikali itakuwa tayari kutuongelesha ama kutimiza matakwa yetu, watatuita na tutakubaliana. January we gave out a strike notice which we had an agreement, we had a dialogue with the county and we agreed on certain issues. Unfortunately, we had 3 meetings after that January strike. We had a return to work formula. The 3 meetings were not well attended, especially on the side of the county. The quorum was not enough on their side. So all the 3 meetings we've had after the suspension of strike was not successful.